Asingo janeno mar kalatvlive ni ka umolo kanyo sadeka biro bedo kaduoka kod wechego mago manyien mag ng'end weche. Kamora mora maintie hiena mar mondo mi amosi misawa kenda ruaki ni machiegni mano mar yudo weche maket koda mag nyinga Nelly Achieng' Ndine. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto ne otelo ne nyasi mano mar sidho higni 16 nyaka ne kel katiba kata chike manyien mabende sani tayo oganda e pacho kae. Kane otwake kar bago romo mano ma KICC bore Nairobi kocha, jatend piny Kenya William Ruto ne olero ni higni 16 go chenro mopogore opogore osebed ka ineno e piny owacho mago mag loch gwenge. Kama bende ne owacho ni osebero chenro go kanyo moting'o mago mag thieth. On a day like this one, I and perhaps a few others in this room are curious to reflect on the 16 years that we have taken to advance the requirements of the two legs on which our country and our democracy is founded. These two legs are found in the Bill of Rights, but they are also scattered everywhere else, including the preamble. The first limb is the limb of democracy and the need to advance a nation founded on human dignity and human rights and democratic ideals. But there is a second limb, Your Excellency. And this is the limb that you invited us to begin a conversation on as we look towards a Kenya beyond 2030. And this is the limb of prosperity. I dare say, Your Excellency, before I invite you, that as you reminded us when you were launching this conversation, that the aspiration of our constitutional order is very much about democracy, but it's also very much about creating wealth for the citizens of Kenya, empowering the citizens, and realizing the aspects of the Bill of Rights that give dignity and empowerment to the citizen, creating a wealthy, healthy Kenya. Authority and the freedom to disagree carries a responsibility to preserve the democratic institutions through which disagreement can be expressed and resolved. Government belongs to the people. Parliament belongs to the people. The courts belong to the people. The institutions of the republic belongs to the people. They may be criticized, challenged, and required to account, but they must not be destroyed, because they are the instruments through which the people govern themselves. Kane kataka pod warango weche maket koda mano, jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane oloso e wach makamano ne oyango ni moko kuom achiedh nade mabende ne okeli kod katiba. Owacho ni ne onenore kinde mago mabende kweth mago mag jenzi ne jo bago ng'anyo e pacho kae higa 2024 kama bende ne gidwaro mar mondo mi otim lokruok e katiba no. Ka bende ne olero ni e pend chik mano makare 37 oyango kaka ji onego owinjore otim ng'anyo mano mamuol. Accountability also requires us to confront difficult moments in our recent national life. During the protests of 2024 and those that followed, young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate,
picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? The Constitution itself provides the starting point. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That protection E kinde ni mago mabende katiba mar piny Kenya ochopo hike mano mar 16 moko kuom jo Kenya ka otelnegi kod jalup jatend duond bura mano mar Safina Willis Otieno. Sani to koro dwaro mar mondo mi sirikal mamalo oneni oketo katiba no itima mar mondo mi okony oganda jo Kenya duto te pacho kae. Bende e seche mane giloso kod jofwamb weche ne gichayo malich mokalo kaka obila osebed ka itiyo godo e yono ma ok ni kare pacho ka. Kawuono sama wawacho wamak tarik higa mar 16 mar katiba. Jo piny neno ni katiba osetiyo negi, to nitie kuonde ma katiba onego bed ni nitie to nok otiyo maber. Koro kadine ber tirango ni gin kuonde mage ma katiba ok otiyo maber, to en ang'o minyalo tim mondo ne ni gik ma katiba wachogo mondo loso bed maber. Achiel kuomgi en wach mar polise. Kinyo ka polise obedo ka tiyo ka polise obedo ka bambo ji, sebedo ka ginego ji, imaka ma ng'ata oyae. Mago gin gik monego bed ni rango ni polis ni to wach ne ni wanyalo los nade. To gima chando ahinya weche mag polis gi en ni polis oluoro jotendgi man Nairobi malo kata jopiny kata katiba. Maka jatelo man Nairobi ogone simo to odhi timo kata gima katiba odagi ni kik otim. Nikech oluoro jatelo ni kok otimo kamano jatelo biro riembe tich, orobote transfer kumarach. Koro wan kaka jo Safina Party gima wacho en ni koro sechopo sama koro nikech polis en service. Sikul bende en service. Osuptal be en service. To kila skul, kila osuptal nigi board of management. Kara kila police station be onego bed gi board of management mobedo constituted gi jo piny modak e gweng'no. Ma jo piny go yiero jo magno mondo bede board. To jo board go bedo gi teko mar rango kaka police tije tire e gweng'ino. Ma kapo ni ng'ato maki ginyalo rango ni ng'ani dako sere doho. Kapo ni ng'ato hinyore ginyalo penjo ni ng'ani no hinyore kanye, dako miyo sere osuptal. So I'm Betty Okero from CSO Network. This constitution it has all our aspirations. All we're asking is, can you please enforce it? Can you implement it? And implementation is not difficult. Implementation is, I want to be able to express myself. Can you protect that right? I want to be able to live a life of dignity. Can you make sure that an environment is created that makes us live with dignity? You know, employment, income. Stop stealing money. That's what the Constitution is saying. Duola mano mar NCIC ogolo kwayo ne rowere pacho kae mar mondo mi kik giyie oti kodgi e muocho tulo e rombego mago mag siasa mibago e pacho kae. Weche maket koda magi ne giwacho e kindego mane gintiere gwenge mag Nam Chumbi kocha, kama bende romo maket koda mane oyuore kod duola mano mar IEBC. The Commission in the last months, to be specific 3, we have heightened our fight against hate mongers. As you are members of the political class, to desist from engaging in hate speech, means misinformation and incitement to violence generally. We are very keen to ensure that we are going to have peaceful elections. We are not going to have condone
hate speech. So this should go as a warning to members of the political class. It is extremely unfortunate that the National Police Service and ourselves as a country has allowed ourselves to have goons thrive in this country. And I know the culture of goonism did not only begin during this election period, but it's something that has been, building up over the last couple of years. We have the Organized Crime Act that allows us. We have very many laws. So the problem of this country is not laws, it is enforcement. So we are calling on all the government stakeholders and more importantly the DCI and the National Police Service to be able to enforce the laws appropriately, because we cannot allow ourselves to go into the Haiti path. And it is very simple for us. From the experiences we have witnessed over the last couple of months, it is very possible that we might go to the dogs if we do not manage this situation. So, yangu na kwa niaba ya vijana wenzangu ni kwamba we have to be careful with the information that we share and the information that we consume, especially during this period election. On the issue of goons, as the executive director has mentioned, sheria zipo, laws are there. However, ni wakati the laws actually meet the mwananchi on the ground. Goonism ina influence voters, ina influence electoral process, kwa sababu watu wengi kama vijana wakiona kuwa goonism imeendelea kuzoza na wale ambao wanahusika katika kushirikisha usalama ndio wa kwanza kabisa hawawezi enforce. Sisi kama vijana hatutajitokeza kutoa uwepo wetu kushiriki katika electoral processes za nchi na kushiriki katika the incoming election. Kitu kimoja ningependa kusema kwamba sisi Gen Z, sisi youths twakataa kabisa swala la goons, na juu yake tunasema kwamba na tuna encourage vijana wenzetu kwamba tukatae kutumika vibaya na wanasiasa who have their own selfish agendas and will rather destroy a community, destroy culture, destroy all these other things for the sake of getting a position which will last only 5 years. Chama moko matimre kaunti ma Kisumu kai wayudo kanyo ni riwruok mar apisas mag klinik e alwora mano ma Nyanza oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chop 10 counties winji waka margi. Kane gitwak e chuny boma ma Kisumu kae mana tok ndalo 30 nyaka ne gichak ng'anyo maket koda mago apisas go kwedo moko kuom governors mago mabende giwacho ni tiyo kod njore e rocho ng'anyo mano mamuola mago mabende gichano. Bende ne gikwayo oganda mar mondo mi oriwre kodgi mar neno ni sekta mano mar thieth olosi. A nursing officer at Kisumu County Referral Hospital. Kawuono ka wan gi odichieng' mar 30 mar wuok oko ne nurses. Ne kwayo mosebet kwayo ne moluor mogik gi ministry mar health. Anyalo wacho niya, gisani kaka jotuo hinyore, oganda duto mae piny ni mae Kenya owuogo oko jokanyanam wuoge uruoko mondo ukonywae e wachni nikech ung'eyo kama wuoche ni dio ugo, ung'eyo maber ni mwandu en ngima, ka onge ngima to onge gimoro amora minyalo timo. Kuom mano wakwayo kaka jokanyanam oganda duto mae Kenya mondo wuogo oko ukonye nurses ni e lweny ni. E wach nurses man Kisii bende wakwayo ni moluor mogik, moluor Simba Harati, governor ma Kisii, winje ywak ma nurses go ywago mondo iyie iduokgi e tich, iwergi wach mar orone nurses jok ma nyalo hinyogi to gin ema girito ngima. Weche mamoko ni kamisona mano mabende otelo ne duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich ne otelo ne chenro mano mar pogo mwandu mopogore opogore ma jogo modak kod ng'ol tiyo godo e ngimagi mapile kod pile. Gikone to moko kuom jopinje ka chung'ol branero maseme kamoting'o nyithindo kanyakla kod jomadongo mabedo sibido kodak kod kit ng'ol ma opogore opogore nokwanyo were bang' ka komishon e duol mandiko jopuonje tich e pacho kaendi TSC mano komishona Timon Oyucho koro ne yuorogi kod mwandu mopogore opogore mag jolo yawago eko modak kod kit ng'ol ma opogore opogore
Anyeri sub-county noero Maseme. In 2024, I partnered with Kise, I brought them down, they did the first assessment, and it is the result of that assessment that has generated or given rise to the equipment that has been distributed today. I'm equally elated because we now have assistive devices helping our children to access schools and access and facilitate their movements, be they the physically challenged, be they mentally challenged, be they visually challenged. We have seen a lot of distribution here that is going to help us. Mindi en tim mabende migosi timo no yucho no eroko ne otimo e tietu jachiel kod Kenya Institute of Special Education e pacho ka indi kata Kise ka mwandu maket kod magi nochopo skunde mok tin ne 26 e sub-county no Maseme kendo kwano omenda mabende otige manyo mwandu gieki ne en $4.5 million. Dhog migosi timo no yucho ni eri noser machiegni kod achiel kuom apisas goeko mabende tiyo Kise kono mano Mikael Lydia Kairanya. Came here today to distribute learning resources and assistive devices. This was on request from Commissioner Tinmo, and we were distributing resources so that they can assist learners with disabilities to be able to effectively learn like other children. At Kise, we believe that children with disabilities need to be supported to learn. Ekinde gogo ten migao masomo e sub-county no Maseme mabende nono rang'iny masomo kotelne koda Laktar Elizabeth Okoth ne opuoyo malich mokalo tim maket kod maindi kendo gisingo mar biro neno ni gitiyo maber kod mwandu gieki. These assistive devices and to distribute them. And so what we do as a sub-county, as a county, is to request for them. So today we are glad we have Kise in our sub-county, and our learners who are needy have received those assistive devices. So as a sub-county, we appreciate the government for this initiative and for actually bringing out the dream alive that all learners have right to education regardless of your. Kabinde moko kuom jonyuol jopuonj kanyakla koda nyithindo mabende noyudo mwandu maket kod maiki ni ok nyal pando mor mabende ne gin go e chunygi. Nataka kushukuru sana kwa kuwa mmenisaidia. Mimi ni mwalimu na ulemavu nimepata nikiwa kazini. Nimekuwa na ugumu wa kutembea hata pale shuleni. Nashukuru kwa sababu sasa itakuwa rahisi kwangu kutembea peke yangu. Nekala TV koke county ma Kisumu and Justice Adoyo. Moko huwayudo kanyo ni Unisogola mano mabende en Chiliel mawuok e gwenge ma Kapuonja Nyahera e Kisumu West County mano ma Kisumu kae. Sani owuok oko kendo kwayo jogo mago ma chunygi ler mar mondo mi okonye oyud thieth ne wuode mano mabende oyango kaka Brian Omondi Ogola mabende wacho nitiere kod tuo mano mar kansa e duong' mare kata prostate cancer mano mabende wacho ni osechopo stage mar 3. Brian Omondi Ogola nan general dwe mar 6 tarika 4 ne nyathi ochako yudo thieth bang'e kane osechako yudo thieth dakteche nogomo ma nyathi nokotieko thieth mare. Mano miwa discharge waduogo kode dala. Gi sechego nyathi pod ne ok nyal timo gimoro amora kendo ne pod tuo. Akwayo mana jopiny joma nyalo konya mondo mi nyathi matin Brian Omondi oyud konyruok oyud chang ni gikonya mondo mi nyathi ochangi. Mano onego bed ni ichuoye godo, yadhno en 40,000. Kaachiel kod yedhe rembende ni bechgi ni malo. Koro akwayo kunyalo yudona gimoro manyalo chopo 100 mondo nyathi odhi godo mbele mondo oyud konyruok jowadwa. Amoko an piny kaluwore kaka jaoda notho nyithindo manoweya godo. Ok anyal yudo yor konyruok. Konya uru jopiny. Ng'ama nyathi odonjo e chunye mondo mi okonya, mondo mi ambe chunye obede gi kwe. Koro miyo jowadwa an matek e ngimana. Nyathi nigi rem mok onyal yudo kwe. Oywagore otieno te, oywagore odiochieng'. Oonge kwe. Anena gi rem seche duto. To yor yudo yath mar rem ok anyal yudo.
kaluwore gi yuto mare. Beche ni malo ok anyal yiewo. Siling 3,600 to ting' 10 otiyogo achiel odiochieng' kodiochieng'. An gi nyithindo 6 gie sani, wuon paro notho 2019. To nyithindo 6 ma an godo gi, nitie 2 ma ok nyal yudo konyruok mar dhi skul. An gi ja grade 10, ja grade 7. Gin dala kae, yo skul ok ginyal dhi kaluwore gi tuo ma an godo, gi yuto ma an godo bende ni piny. Jatuo ok nyal dhi skul chakre ne obed chakre higa mokalo dwe mar 8 ok onyal dhi skul. Nikech en ng'ama ok wuothi, olosore kama obede. Kwayo ng'ama Nyasaye nyalo donjo e chunye mondo mi okonya mondo ayud konyruok mar tuo mar nyathi. Thieth pod onego bed ni dhi mbele, general, to yor gik mane daktari ondikona ok anyal yudo. Idwaro ni mondo otimne test mar 20,000, 10,000. Yath moro onego bed ni ichuoye, to yadhno en 40,000. Thieth pod dhi mbele, ok anyal ng'eyo kuma thiedhni dhi chope. Konyauru jowadwa mondo nyathi oyud konyruok. En nyathi matin, en ja 13 years, onego bed ni sani koro onyalo dhi e skul to ok onyal dhi e skul. En piny. Wakwayo kony mondo mi ukonye nyathini kaachiel gi mamani. En mama machiliel, odhi makare. Ng'ata ma Nyasaye nyalo donjo chunye, nyaka josiasa duto te, obed MCA maro, obed mbunge, obed senator, nyaka our honorable excellency William Samoei Ruto kanyalo winjo wachni mondo maknwa lwet miyoni mondo nying Nyasaye oyud duong'. Kopogore kod wach mar nyathi kende, kata e rangae ka en kod rem mang'eny, en kod nyithindo matindo kaka ginyalo konyore onge. En Dotela Tino Oko, Anyara Sembo. Adiera, gomo mar dakteche omiyo koro wakadhe weche moko ne wakadhe kadhani, especially Kenya kae kod health mobedo devolved. Ok onego bed ni wakadhe gik ma koro wakadhe gi. Nyathino osetuo to ok ber, no gimo tuo oduogo dala, otuo to ok en tuo monego thiedh dala kae. En tuo monego wuotho kendo monego kony ngima nyathi. Emomiyo wan kaka moro achiel ni mondo jo health center, jo health group odonji e tuoni. Kinyalo kony nyathini to mondo okonye en rem. Nyathi mok nyal nindo, min gi ok nyal nindo. Otiyo gi painkillers. Ma min gi kuchopo godhiambo pile wuotho kuom jokony mondo oyude painkillers. Painkillers gi bechgi ni malo. Wakwayo Samaria mwema. Wakwayo ji duto. Donjuru mondo wanywa kamoro achiel. Ma en ngima monego ringo. Ma en ngima monego kony nyathini tin, onego bed ni kik owewa korom kamae otin kendo pod wadwa. Koedo kanyo ni Kenya Red Cross Society kaachiel kod Media Council of Kenya ne jochwalo chenro mano mar tiegruok ne moko kuom jofwambo mago mabende wuok West Kenya Region ne ikogi ne chenro mano mar yiero ma ibiro bagi e pacho kae higa 2027. Justus Adoyo miyo waler mathoth. Duol magayo kendo nono rang'eny matij jofwambo e pacho kaendi Media Council of Kenya tieto jachiel koda Kenya Red Cross gikone to koro ne okawo kinde kendo timo training kata puonj ne jofwambo mopogore opogore mabende wuok West Kenya Region anyeto kumotelo ne yiero ma 2027. E tok mare moyiedhi kod kalatvlive e boma maduong' ma Kisumu, achiel kuom apisas goeko mag MCK migosi Victor Bwire lero kithor kendo chenro mar puonj kata tiegruok maket kod maendi. As you are aware, we launched our election guidelines on 14th August. We also launched a project, a countdown. It's called the 2027 election countdown. And here we are running trainings jointly with others and ourselves, Media Council alone. Like this one, we are working with the Red Cross. And the training is about for journalists from the counties around here on elections reporting. We're already aware that the date for elections has already been announced, and the media will play a very critical role in reporting and covering the election by way of giving space for candidates, for political parties to air out their ideas and views and manifestos. Kabende migisi Bwire koro lero ni jofwambo ntie kod tich machal nade kendo in kod nengo machal nade e kinde yiero mabiro ma 2027. Would be a critical player in this election, and especially when it's happening in a digital era where there's a lot of misinformation, disinformation, and rest, and information manipulation. So we have taken it upon ourselves and the colleagues to empower journalists, sensitize journalists on critical things on election reporting, including focus on the substance of the election rather than color and strategy, the issues of gender-sensitive reporting, safety of journalists, conflict as is already seen. There's a lot of push and pull among our various political players in the region.
Bedede okao kinde maket kod mano e chwalo ote mare mowuok Media Council of Kenya kono ne jofwambo duto e pacho kaendi. One of you is injured, or if you have had information that that area will be volatile, you alert your colleagues so that they avoid the area. You know, so we must also, there are some things we must do, but media houses must also do. There are now very cheap insurances that can insure equipment, can insure you your life. So we are also encouraging people to come together, journalists as a team, and get insurance against their lives and against the equipment, because we also see a lot of equipment being destroyed, and a number of this equipment journalists have bought by their own money. It's not, for example, media house. So a lot also depends on us, but we're also activating through the Kenya media sector. Migosi Bwire menonoti okothuolo maket kod maendi e siemo wang' jotelo malich mokalo e pacho kaendi mamende osebedo katiyo kod agoko kendo kelo njore kinde yiero mabiro kanyakla koda mago mabende osekalo chien. That our communities must be here, and that's what I was saying, the issue of priming people. The media and others must help communities understand that election is a democratic process that comes and goes. It's not a life and death. Why do people fight and kill us to go to parliament? You see, that principle, that service leadership, I'm going to parliament to represent, or MCA assembly to represent my people. But if once it becomes, then it becomes like it's trade. Why is it that makes you life and death for you to die, to kill another, to go to parliament? You see, we are made, because leadership, you remember that time, people would go to serve their people. There was no CDF, there was no all these things. And people would just go, and people are known like Martin Shukuku. They were just known because of standing with the community in parliament, raising issues that affect their community. There was no issue for money and what. But right now, parliament has also become so commercial. Nekala TV kuke county maki Sumo and Justice Adoyo. Gikanyo bende madikela giko mar mi weche manyien mago mag ng'end weche. Erokamano kuom rango weche maket koda magi idhi nyime rango wang' jowi mar Kala kendo bedo kod Otieno Majabero. Riti masani nyinga Nelly Achieng' Ndine. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiechiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiechiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiechiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore